Ma Kenya Kwanza otieko kata riwruok mar Kenya Kwanza otieko higni ariyo nyaka ne okawo telo e higano ero mag 2022. Kata obedo ni piny pod chon keto Ruto e ratil mar rango kaka osetiyo e thuolono, higni ariyo mokwongo mar sirkandni osetumore e ohinga mathoth kama oting'o ng'anyo, mibadhi ka moko kuom jopiny wacho ni pok okete tim singo mane omiyo jopiny. Odhiambo Ian Derrick Gotarubin e ng'ikruok ma Kenya Kwanza osekale higni ariyo tok yiero. William Ruto ne oyudo loch bang' yombo ogai mar Azimio Raila Odinga e yiero mane iye pek mar 2022. Achiel kuom geno maduong' mane jopiny nigodo kod tend Ruto ne ni sirikandi ne dhi dewo ngima japiny, ahinya to joma yuto gini piny. E bwo agenda mar Kenya Kwanza mar Bottom Up Economic Transformation Agenda kata BETA. Kata kapok Ruto obulo ng'or e telo dwe mar 2 higani, kweth mar Azimio nochako bago ng'anyo mar kwedo tend Ruto ewi gino mane giwacho ni nengo ngima ma ong'awre kod dwaro lokruok e chenro mag yiero. Sirikand William Ruto notemo ma odonjo e winjruok kod kweth mar Azimio e bwo twak motisi ni NADCO. Ma kata kamano ne ok omiyo Kenya Kwanza fuong'ruok manogeno. Dwe mar 6 higani, kweth machielo mar rowere mong'ere kaka Gen Z nochwako ng'anyo e bombe madongo pacho ka. En ng'anyo manomiyo tend William Ruto owito oko paro mar chik omenda ma higani kendo wuoyo tend migepe mage. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. Kata obedo ni ng'anyo makamano teko ne odok piny, rowerego pod osingo mar dhi nyime kod sundo sirikal mar Kenya Kwanza. Kikwaluzo gimonyalo timo sani en ni accountability mano wachako cha wadhi godo mbele, watem matek mondo waket jotelo masani nitiere mose miwagi mondo giti. Wich bende ok nyal wil ni e thuolo mar higni ariyo gi bende mibadhi osemienjo e migepe mopogore opogore mag sirikal. Achiel kuom gin mano mar bolea mabandia mane omi jopur. Machielo en mibadhi mar sukari, kama sukari ma ok ber kod ngima dhano noluchore mochopo e dukni mag nyiewo, kod mibadhi mag modhi mag tedo kata edible oils mar omenda maromo bilion 16.5. E temo kweyo chuny jopiny, Ruto sani koro otimo lokruok e tende ka koro onywako jotelo mamoko mawuok e gwenge mopogore opogore pacho ka e telo ma sirikal dendo ni broad based government. Sirikand Kenya Kwanza koro dhi chuno mondo oti maber kod higni 3 modong' e chopo singo manoketo ne jopiny. Odhiambo Ian Derrick, Ramogi TV. Erokamano ahinya Ian Derrick mar report machalo kod mano mabende choro wakende gi dakika 19 mosekalo tok sa 1 mar otieno. Antiere kod moko kuom ote magi Emmanuel Oba